sababu hata wale walipewa dawa wengine wako overdose. Chenro mag tije osebedo gi ng'ikruok kuom ndalo 4 kambi rego niang' ma Sukari Industry mantiere Ndhewa kaluwore gi ng'anyo mag jotich e kambino. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero kambino oselor kuom ndalo 4 ka tend kambino wacho ni giseketo winjruok gi jotich mondo omi gidog e tich chakre odiechieng' makiny. Kuom ndalo 4 sani chenro mag tije osebedo ka ochung' kambi rego niang' ma Sukari Industry mayudore e sub county ma Ndhewa kaluwore kod ng'anyo mag jotich mane gichako chieng' tich 4, ng'anyo ma bende osekelo lal maduong' ne tend kambino kaachiel kod jopur niang' e alworano. Jotije kambino ne odhi e ng'anyo margi ka gibandho meto mar osara mimiyogi dwe ka dwe ka bende giywago akwede ma gikone gineno e kambino. Lwasi marach mar tich e kind ng'ur mamoko. Koro nitiere gik mang'eny momiyo jotich nong'anyo. Achiel ne en msara, pesa ichulo ji matin mopogore gi kwango monego bed ni ichulowa under others instead of municipality. Koro mano no resalam jotich dwani mondo omedgi msara nikech maisha be sani oidho. Mana achiel. Mar ariyo ne en contract sama nyalo ni mi contract mar 3 months to hali ne miyowa 1 year. Koro mano ok nyal ng'eyo ni what's the next step ka 3 months ni elapsed. Wawinjore at a span mar wige 2 ndalo 14. Ndalo 14 go nitiere gige moko midhi losi on time. To nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndalo 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Kaluwore kod ng'anyo makamano, jotelo mawuok e kachuru bura ma Ndhewa ne obago romo kod jotije mag kambino mar winjo pek ma gin go kama ne giwacho ni jotije kambigo biro mana dok e tich ka nitiere winjruok makare ma oketi andika e kind tend kambino kaachiel kod jotijego. Koro wabiro ng'iyo ni to kambini en gi ji adi matiyo ka, terms gi en mane, foreigners adi man ka, ang'o momiyo jomoko bedo discriminated against. Ang'o momiyo ing'ado pesa jotich machalo NSSF to ok bed remitted. Ang'o momiyo welfare ok ti ma kata ng'ato tho kata ng'ato masino ng'ado bade to kambi onge gima time. Ang'o momiyo nitie 3 contracts mobedo resourced. Moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro. But the main contract onego bed ni gi Sukari Industry itself. Wawinjore ni sama gitiyo nyaka yore ma gitiye gi gik ma gitiyogo bed ni miyo gi maluongo ni gidho ngere ni PPEs. Mar adek wawacho ni weche mag union. Nikech dende ni union bedi wan kaka jotelo do miyo tich mayot nikech dege yudo jogo manyalo wuoyo koluwore gi kwa niaba margi. To sama lweny moro amora owuok e Sukari ka to nyaka wariwre kaka oganda nikech ma kende e gima kawuono kelonwa kuon ewi mesa miyo nyithindwa dhi sikul kendo adwa na wachi ni achiel kuom weche manyo wa discuss nyoro jotelo mag jo Sukari Industry nyo yie ni gidhi chiwonwa scholarship ne nyithindwa. Tend kambino kawo kale romo mane gibedogo oyango ni gisewinjo ng'ur mag jotijego kendo giyiere mondo mi gidok e tich kiny wuok tich mondo chenro mag kambino odoge wang'e ka ng'ur mag gigo idhi losi e thuolo ma ndalo 14 mabiro. Workers will start coming to work as from tomorrow, and we are hoping that by Tuesday we'll be back to full production. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive, but the good news is it's all ended well. Odiochieng' wakiny wabiro chako ywa tiengego kendo waneno ni bang' ndalo 2 watieko kite. Koro bea uru kodwa ni mane ok en gima ne waikore mondo watim. Ne jotich biuru mondo wachak tich kiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay ateri nyaka kaunti ma Migori.